Otieno machielo kendo nyakora mogi kamoro ma intie wan gi geno ni odiochieng' mari oteri makare kendo koro odhiambo ne wadwa ni mondo ibed kodwa chakruok ka giko ka wamiyi weche manyien mosetimore e Kenya mangima chakre okinyi nyaka e thuolo mar odhiambo. En Jumapil ma tarik 9 dwe mar 6 2024 erokamano kuom Ramogi TV mar miyi weche manyien waikore makare nyakora mga juang. Kawuono mago mag siasa liet medore wechego mag siasa ahinya te duond bura mar Kenya Kwanza kabende kawuono gintiere gwenge ma Nakuru kama bende chochni mag paro osebedo kotenore kod siasa mar pogo mwandu e pacho ka. Jomoko wuoyo ka giwacho ni ok owinjo bed ni kelo siasa mag dhoudi ka jotelo moko koni nyaka gichung' ne ratiro mar oganda maneno ni oganda gi ok oluoki e paw siasa. Bende nyakora mga juang wadhi kaluo ka mwang'i arita nyate kaunti ma Homa Bay kama nitiere jotelo mag siasa ma bende koro okwa oganda mondo mi othegre gi tulo mathoro tucho e kor gwenge. Weche mag pach chik mar omenda bende ok odong' chien nyakora mogi jotelo pod medo loso e kinde ma koro odiochieng' mar somo budget kayo machiegni paro mar chik mar omenda ma bende koni nitiere kod thuoke moko ma medo kata machano medo osuru e pacho ka gin moko kuom mago ma bende jotelo go e mbaka mar ng'iyo ni to ganda jo Kenya bende ratiro margi ochung'ne yo makare kaka nomi thuolo jood bura mondo odhi ochung' e od bura. Mag duto kaachiel gi mag tuke nyakora mga juang waikoni e chenro ni mar oyumore to mokwongo kaka pile wachako gi mago ma wamiyo pek. Tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tusitenganishe wananchi. Kama kwako nyumbani hakuna amani, hamwezi kuzana Kenya. Siasa ochwakore nyasi manokelo kanyakla jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua Nakuru. Wawacho gi dwol achiel ni ok wa support bill. Jotendwa moyier e bunge otema tek mondo mi odage kik okal. Moko kuom rawere makaluo jojo od bura mag ni kik mbek tole kwedo paro mar chik omenda mageto medo suru ne mwandu moko ma jopiny tiyo godo ahinya e thurka. Nyocha gacha utuchi madrepa ogo gi kijende mokare ariyo poni osiptal. Jod bura makasipulo ngondo were koro kichore gi chien e weche ma osebedo kaluore ni en monya otulo kod rocho kwe e alwora no. Machiegni nyakora mogi weche manyien bed thuolo mar tudri kodwa namba 360 kata Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV kaachiel kod mbui mar X at Ramogi TV KE. Jaloko mar iluongo ni Elizabeth Otieno, machiegni nyinga en George Bati. Machiegni nyakora mga juang nyinga Lydia Oke. Wachako gi mago mag siasa kama jatend piny Kenya William Ruto koro lando ni obila ma Kenya biro dhi e piny mar Haiti e thuolo mar jumbe ariyo mabiro. Koloso nyasi mar lamo manobagi e kanisa mar Korino, Ruto wacho ni sirikal mare nyaka kete tim winjruok mar jiwo kwe e pinyno mar Haiti. Olero bende ni ikruok ma odong' mawinjore otieki machiegni ni mondo mi obila go odhi e piny mar Haiti. Owacho ni ma e kinde ma twak osebedo maliet ka en penjo ka bende en ni Kenya ni e thuolo makare mar tero obila mage mondo mi odhi oket kwe e pinyno mar Haiti. Na nchi ya baraka, tuko na nchi tumebarikiwa na Mungu, nchi ambaye leo inatumainiwa duniani. Watu wa Sudan wanangojea Kenya tuwasaidie, watu wa DRC wanangojea Kenya tuwasaidie, watu wa kule Haiti wanangojea Kenya. Pengine kwa mapenzi ya Mungu wiki ijayo ama wiki hiyo ingine tutatuma askari wetu kule Haiti kwenda kuweka amani. This is truly a blessed country. This is truly a God-fearing nation. And we are truly a great people. Machiegni wadhi nyime nyakora mogi bang' winjo weche mawuok e duond jatend piny kotenore kod weche mag Haiti. Ni siasa mar riwo Uganda jo Kenya kod telo emane okwako lwasi e nyasi mar lamo manobagi e kanisa mar Korino e kaunti ma Nakuru. Alama no kelo kanyakla jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua kama jotelo go bende omedo nyiso pogruok margi e paro kaluwore kod twak mawuok kuomgi e wi siasa mag kwe to kod pok mag mwandu e gwenge ma Thurka. Siasa mag masawa mar Kenya bende ne ok odong' chien. Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. E kinde alama ne obagi kod oganda jo Korino e kaunti ma Nakuru. Alama ne oyore kod jatend piny William Ruto to
kod jalupne Rigathi Gachagua kid jotelo mamoko. Ka ema siasa mar nyiso mbi e yor siasa e oneno ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua otemo tiyo kod thuolo mare kendo lero ni kamutni nitiere Mount Kenya to ene mo bedo para manyime mar manyo kwe e kind jotelo ahinya to masawa mar piny Kenya. Rigathi ogolo ranyisi e kind gavana ma Nakuru Susan Kihika e kod seneta Tabitha Karanja. Rigathi omedo ni koko manentiere kind gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi to kod jokombe Alensi kata MCS ema ni otieko. Kukakuwa na problem pale Kiambu County between the governor and the MCS. Nikawatafuta rais, nikawaketisha chini. Governor and MCS are working together. I'm still working on disunity between the governor and the MPs. Ninaendelea pole pole. Kukakuwa na shida pale Meru between the governor and the MCS and the MPs. Nikawaita, nikawaleta pamoja. Hapa Nakuru, huyu governor, huyu mtoto ya Kihika Kimani rafiki yangu, walikuwa na maneno na Tabitha Karanja, nikawaita, nikawaketisha chini, tukaweka amani. Nakuru inasonga. Gachagua okoni enjakwe, okja siasa mar pogo ganda mag dhoudi, kaka jomoko lieko, gino mawenge siasa neneno ni obero kinde kod weche mosebedo kapilore mowuok kuom jo siasa mowuok Mount Kenya. I am on record as a great peacemaker and a man who looks for unity. Unity is bottom up. Utaanzisha na wewe na bibi yako nyumbani mkubaliane. Because kama kwako nyumbani hakuna amani, hamwezi kizana Kenya. Utoke hapo msikizane kwa kijiji. Utoke hapo msikizane kwa location. Kutoke hapo sub county, county, region mpaka Kenya. And that is what we are trying to help the president to do. I think I have done what is possible within my limited ability. Na nitaendelea. What I want to say is that let people not create narratives that do not exist. Kata kamano, jodbura mag UDM utingo John Kiarie, Kimani Ichung'wah okone jalup jatend piny Rigathi Gachagua mondo tang' kod weche mag siasa mawuokie dhoge ni mar ginyalo pogo ganda. Ati Kenya ni moja, rais ni mmoja na watu ni wamoja. Ombi hilo ndio tunatoka nalo hapa Nakuru, tukisema Wakorino wametuonesha njia hiyo moja ya Kenya moja, na maombi haya yasiwe ni kwa mdomo tu. Hata sisi viongozi wa kisiasa tukitoka hapa tuende na kauli hiyo moja kwa vitendo, sio kwa mdomo tu. Our determination kufukuza ukabila ni hii county ya Nakuru. If there is one place mtu hawezi kutuletea ujinga ya ukabila ni hii Nakuru County. Because we have paid the price. Because we have seen it only too often. Jatend piny William Ruto korka kore to olero ni sirikande ni kod ting' mar riwo wijo Kenya mok dhot moro kata gwenge. Ruto okoni ong'eyo malong'o kama giwuokie kendo paro malong'o ni nitiere jok mane dwaro ni mondo kaw Kithure Kindiki kaka jalupne, makmana kalore kod iga no yiero mar tiyo machiegni kod Rigathi Gachagua. Wakati tulikuwa tunapangana pale, tukapangana, nikaita wabunge hawa, nikawaambia sasa nyinyi wabunge, mimi nataka munitafutie, mnaona tutapangana namna gani, tuwe na deputy wa kunisaidia. Hawa wabunge wakaongea, nikaona wananielekeza kwa vijana. Wakaniambia kijana fulani ni mzuri, kijana fulani ni wa bidii, kijana fulani ni wa namna hii. Lakini mimi niliwaambia hapana, wacha mimi nipangane na huyu Rigiji. Si ni kweli? Kwa sababu huyu Rigiji ni mtu ya rika yangu. Gavana Madaraka Nithi Mudhomi Njuki, jatend migawo marango rang'iny mar jotije mag sirikal Moses Kuria, bende ogwenyore paro kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua e wi pok mag mwandu ne gwenge midendo ni one man one shilling, ka gikoni ging'eyo kaka wachno nobiro kendo biro weyo chien gwenge mathoth e weche mag dongruok. We must speak peace, we must speak unity, we must say things that can unite the whole country, even if sometimes it means sacrificing our own interests as a community, as a county, because Kenya is one. And when one part of the country is hurting, the rest of the country will also be hurting. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua
thuolo machielo ogolo ywak ewi midhiero ma apise kalo e tayo chenro mage kendo mamiyo deko e romo mag sirikal. Gachagua oloso bang' chopo modeko e romo mar lamo manobagi gi kanisa mar Akorino ne kaunti ma Nakuru kama nochope bang' jatend piny Kenya William Ruto chopo. Gachagua wacho ni obedo gi ng'ikruok mar wuoth kalore gi chenro mar apise miye yor mar wuoth. Yangore ni nyasi mar madaraka manyocha obagi Bungoma bende nyocha ne jotelo go bedo gi midhiero mar yudo ndek kalapapla matere kono gino manochune tiyo gi ndege ma okodi. Motelo bende ande ne orem ma ok ochopo e nyasi mar pidho yien Bomet nikech ne ok oyiene mar idho ndek jolweny. Mheshimiwa Rais, nataka kwanza niombe msamaha kwako kwa sababu nilichelewa. Mimi unajua mimi si mtu ya kukosa nidhamu. Mimi nilikuwa officer wa uniform, and in your government I'm the most disciplined person. Nilichelewa, I had matatizo with my transport arrangements. Alafu ikaingia mambo ya hewa, nikachelewa kutoka, nikakwama pale kati ya Longonot na Naivasha karibu 2 hours ndio nifike hapa. Siasa pod chwakore kind jotelo ma Kenya Kwanza ewi twak ma ichwalo gi jalo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua makoro dwaro ni mondo pok mar omenda mag dongruok chiw kirango kwan mar oganda mantiere gweng' ka gweng'. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula ma en achiel kuom jotelo ma Kenya Kwanza manoyworo lamo e kanisa mar Mary Mother of Grace gweng' ma Laikipia West okwedo parono ka owacho ni pok mwandu itimo ka irango kuonde marem nitie. Jotelo moko ma Kenya Kwanza bende ochiwo pachgi ka moko to siro wachno to mamoko bende koro pogore kode. Formula ya kugawa pesa, Senator. Unajua hiyo formula sio hawa wananchi wa Laikipia wanatengeneza. Hiyo formula inatengenezwa na Senate mahali wewe unakaa. Sijaona siku hata moja umepeleka mswada ya kugawa pesa vile unaambia wananchi hapa. Enda bunge uwaambie kwa bunge. Kule kuna watu wengi, kama ni education, kama ni health, inahitajika pesa iongezeke. Lakini haitakuwa jambo la maana kusema kwa sababu regioni yetu tuko wengi tufurute tunyang'anye wale hawana. Tusigawanye nchi ya Kenya kwa misingi ya shilingi moja, kura moja, sijui nini. Sisi tuseme kwamba tuwe na equity katika Kenya hii. It is possible to have a formula that can equalize everybody, ambayo inaweza tumika kuhakikisha Mkenya yote mdogo na mkubwa atafaidika kitumia hiyo formula. Si lazima tukue na moja ambayo itafinya wengine na inue wengine. Jatend bura mar DAP-K Eugene Wamalwa odok ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaluwore kod tonge mag siasa masani chuoye e duond bura mar UDA ewi kelo twak motenore kod kaka winjo bed ni pogo mwandu ne gwenge ma pachoka. Wamalwa okone Gachagua ni kare mar chiwo pache ewi chenro mag neno ni jopiny oyudo pok ma onge kod mibadhi. Bende omedo jiwo jood bura ni kik kadh paro mar chik mar omenda. Wamalwa ne lose gwenge mag Nambale nyasi mar sidho Reverend Isaiah Obuya kaka bishop mar 4 ma Nambale. Leo pia tunataka tuseme ule mjadala unaendelea wa ile mambo ya ugavi wa rasilimali za pesa za Kenya. Kuna wale wanasema 1 man, 1 vote, 1 shilling. Kuna wale wanasema 1 shilling, 1 kilometer. Leo tunataka tuseme haya ni kama yale tumeambiwa na Bishop leo. Haya ni kama ya the tiger and the donkey. Whether the grass is green or blue is a matter of opinion, and every Kenyan is entitled to their opinion. This is a conversation whose time has come. Let us freely talk about it. Tusiwe tena na mambo ya vitisho ama intimidation. Ruto hawezi kututisha. Akienda Kombo tunamnyorosha, akifuata sheria tunamuunga mkono. There are no two ways about it. So the finance bill, be not afraid. People do not exist to serve governments. It's governments that exist to serve the people. Let us not reverse that order. The current government has emasculated parliament. The current government has captured judiciary. The current government is slowly, probably, has also captured the church. So the people of Kenya
are left defenseless. We come back to you, the people of church, to pray for Kenya. Kenyans are on their own. Jakom komiti mar budget od bura Ndindi Nyoro mabende en jaod bura ma Kiharu ojiwo dwaro mar jotelo kedo mondo miket wigi kanyakla kendo thegre gi siasa ma kidek po Uganda mawuok e dhoudi opogore pacho kae. Nyoro losa nyasi e limbe mar lamo mane oterogi nyaka e kaunti ma Machakos ka gin kanyakla kod jotelo ma pod rowere kendo ginyiso dwaro mar neno ni gijiwo kwe kod kanyakla mar jo-Kenya ma ok nyayo sigu. Jaod bura ma Embakasi East Babu en achiel kuom jotelo mano yore lamono mano bage kanisa mar Ikombe Catholic Church mantiere Machakos County. Siasa motenore kod paro mar chik mar omenda kod budget manyien ne okowe chien. Na mnajua pia hapa tuko na mbuke sugu wa ODM. Anaitwa Babu Owino. Na mnajua ni mtu ya ile upande 100%. Wakiwa na mheshimiwa Kibagendi. Na mnajua sisi upande yetu tuko na hata leo ni mimi tu ya UDA hapa. Kwa sababu pia tuko na wabuke wa independent. Independent ni wawili leo. Hapa kuna mheshimiwa Kororia na kuna mheshimiwa Timothy. Na pia tuko na mbuke wa ANC. Mkiangalia hivyo na mnaona tunaongea kama madugu na dada zetu kama Kasalu. Hiyo ndio Kenya tunataka. Sisi tutaheshimu wazee wetu ambao wako mbele yetu kisiasa. Lakini hao wazee lazima watuheshimu. Maanake tulichaguliwa na wananchi. Hao wananchi walipokuwa kituchagua hawakuona ati sisi ni watoto. Mtu ambaye ako na watoto 3 na ana plan kuongeza 5, huyo ni mtoto? Jamani. Rowere sub-county ma Wendo kwedo paro mar chik mar omenda masani geto medo usuru ne moko kuom mwandu ma jopiny tiyogo. Gidwaro ni jod bura okaw ting' maneno ni paro mar chik no ok okadhi kaka en tiresani. Bende gisiemo jod bura mabiro rem chiwo pachgi e od bura kendo madi bed ni chano buono donjo od bura e kinde twak ewi paro no mar chik. Wawacho gi dola achiel ni ok wa support bill ni. Nitie gik mang'eny masani timore e gimiluongo ni digital marketplace. Jo kendo tax moket kuome no medore kabisa kendo odhinyo jok matindo makoka chako timo gige gi mamanyo e yore mopogore machalo TikTok, Facebook gi kuonde moko miluongo ni marketplace gi. Finance bill ni kawan ne gombo wato ne wagombo ni mondo mi jotendwa moyier e bunge otem matek mondo mi odage kik okal nikech kokalo to dhi medo mana hinyo japiny man piny ka. Ng'eny ohala matimo mang'eny oyiengore weche mag mbui, obed e-citizen, obed Jumia, obed transaction mora tiyudo ka koro sani bill ni wacho ni idhi medo suru kigole atamalo 1.5 nyaka 30. Gini odhi mabor wate ok wanyal dhi e National Assembly kasto wawuoch gini to jachungwa ma en mbunge marwa oyude thuolo mar wacho gini. Probox nwang'iewo nyaka 600,000. Otamo wasani nikech ne wabunge machon nosekalo finance bill makoro gini noidho ma Probox anwang'iewo 1 million point. Omiyo sani koro wan matek saidi. Apiko nwang'iewo 86,000, sani apiko ema sani kochopo wang'iewo 200,000 gi pesa. Koro nyiso ni jo ma nigi pesa kata ma gike ma dhi nyiewo gigi. Koro wan kaka kwayowa waneno ni bill ni kik dhi kal e parliament. Dakika 17 bang' saa 3 nyakoro Magajuanga mano en chenro mar oyimore nowasingo kawo pach kapok okawo yo mokwongo. Niala Mandela wacho ni entie Homa Bay Kibiri Ward gimedhire ni to en ang'o machando Gachagua mosika ni entiere wach magabari. Mano Niala penjo kamano George Bati. Eno ote mar Faith Mzomo wacho ni entiere kodwa e chenro kaeto wacho ni siasa mapacho ka diere nono. Faith en mwalimu koro ndiko kanyo ni if the lake is quiet the mountain erupts. Niko poni Samanamo dhi okwe. To got yiengni kata wacho ni the reverse is true. To seche ma got yiengni samoro biyudo ka got okwe to nambe samoro pi pong' mang'ogoko. Koro wacho ni mane chal mar siasa ma Kenya ka wacho ni entie malindi moro ahinya gi chenro. Monica Kumo ka ntiere gweng'go mag Nyakach owacho ni ndalo mane Raila Odinga dwaro mondo BBI oketie tim mondo mione ni one man one vote one shilling oketie tim to ne ok gidwar. Sani ka gisieko gi one man one vote wacho ni gitine jopiny
giwe siasa manono mano Monica Kumu eno bende ote mar jalamo Japolo wacho ni gin kanyo gi jo kanisa gi mag Afrika Rom Musalaba gizache kin kaka pile gintiere kod Derek Odhiambo wacho ni wach mana Kenya liet manade ni wacho ni giketo wange gineno kaka jo piny kaeto Raf Taf japicha kantia wasi bende wacho ni kaka pile osechopo kachiel gi Titus Otieno omora ahinya gi chenro ne mar Oimore. Aya, aneno ka ji medo ndiko Evangelist Oga Felix wachni mos na Evangelist Claudia Lydia Okeyo siasa jokarigiji gi tek rueri ariyo motegno okotwe jok achiel to jokno nyaka tur to jokni dhi tur machiegni wachni mos ne sister na iluongo ni Maureen Mamatania. Okay, Pastor George kachiel kod Pastor Elizabeth mar Glow Mano Pastor George mar Rodi kachiel kod Pastor Elizabeth mar Glow Church gi Madam Vida mar Nyalkinyi Primary School giduto gineno wa gintiere gwenge ma Homa Bay giwacho ni en mana kwe gi lamo nikech koro kotek kama to dwani mondo ji omed lemo mondo kwe obedi nikech kata mana Kristo kadok e polo to noweyo oganda gi kwe mane nyalo miyo piny bedo gi dongruok kendo nyalo miyo ji bede achiel. Okay, mano kaka wach kanyo gi jodolo moting'o Pastor George gi Pastor Elizabeth an koro kanyo jodolo sewuoye. Neno ka jaduong' Peter Waringa bende nitiere gwenge mag Kodera Forest kochande mano Homa Bay County wacho ni kada bed ni en gi del maleto kaka pile Ramogi TV oketo namba 1 kendo miyo weche manyien oworo mana kaka piny ringo gin kanyo kod iluongo ni Migoke Brenton Waringa bende erokamano ahinya achiel kachiel kuke gwenge mag Kodera. Peter Olo Imbo Majimbo wacho ni piny piyo monjowa bende wayuaka bari to wayude yo makare. Odhiambo janamba kapiyo oseme kocha wacho Ramogi TV neno malera ahinya e gwenge mag Seme Kajulu Koker kaendi. Wuod Nyakamenya wuod Pany Komolo babane Lucas Ondiek wacho ni Ramogi TV kelo news maler mapok nodwaro yudo. Kasto Soja Shemotho bende wacho ni omora ahinya kendo omor kaka weche manyien ridore mos kokalo Ramogi TV wacho ni greetings Bati gi Lydia. I'm closely following the news kapok adhi Haiti Bati mae sama jo siasa magwa onego chung gi jo piny matek e chik mar omenda mar finance bill ni. Gini dhi nyalo hinyo ganda koponi jo piny oko bedo ne marie kata jotelo ko chung. Secondly, siasa kikwa kete chunywa aero sana siasa mar Raila Odinga onge sigu mosike pau siasa mogik yudhe kikiyie mondo tik kodgi marach gi jo siasa e timo maundu mora mora. Nano Yando Wycliffe wacho ni entie Kisii Town represented kaita no bende ote mar Elvis Odhiambo kantie Garissa wacho ni entiere kodwa kachiel gi Thomas Obuya Wodoriro Nyaguok. Mana pani kako pakore na wuod Nyakamenya bende kawuok Pany Komolo gin gi wuon gi Lucas Ondiek. Kotino Tony Blair wacho ni Nyaingu Sino Kagula weche gichopeo makare. Okumo Miregi wacho ni entie kodwa Amos Magak bende wacho kanyo ni en sindo mwalo Ramogi TV chopeo makare. Banthaza to wacho kacha mano Benthaza Maradona wacho ni seche ma jogi yuare kaka ruedhi ariyo to lum ema hinyore lum gin jopiny wacho ni kar mondo gitim gik mane gisingo to sani koro gimakamen. Edith Wise wacho ni en bende entie kodwa e chenro. Celine Dion wacho ni Kasarani weche gichopeo makare wacho ni wuod Tsunami kaumo somora ahinya gi weche manyien. Mwakakumu Junior to wacho ni Kirindo Kasgunga en bende entie kodwa. Ruto paro ang'o gi nyithind Kenya modwa ni odhi Haiti go. Ruto wacho ni okwongo los security ma Kenya ka mokwongo ma joma undu ok nyal kwale kokoter polise ma Kenya e piny mar Haiti wayo mate. Wayo mate nyako Ramogi mana gi wachego to podi mar imed ndiko no namba 3 nono Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, mbui mar X @Ramogi TV KE. Ka waduogo pod wan gi mathoth mag ting'o nyaka nonro report mar jaga budget ma pacho ka miluongo ni control of budget e wi kaka counties notiyo kod omenda kuom dweche 9 mar ikomenda ni. Kidhi mabonya kono ga jawa waduogo bang' dakika machuok kende. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusort.
Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba, risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Mugia Jong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. E piny kama hera gi gombo chopoe. To chal nade? Rio nade chiega? Hera mane nie kindgi ne en hera ma ji duto ne nyalo bedo gi nyiego godo. Jok manotedo, jok manoyudo dichuo, chuora. Kari dwaro na tim nade. Yiero mora mora ma ng'ato timo nyalo kelo chandruok. To an asekweri. Brenda, iluonga chieng', asekweri wach ma asekweri. Fweny sigand hera, andhoga kod warruok. Kofitri kuta, chakotete. Oginga ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Kik bay. Machiegni kendo Nyakora Mga Jwang wadhi mbele gi weche manyien. Tend County ma Homa Bay ojiwo mondo mi okasre gi chenro mar chulo gope mag tije ma osetim ma otieki mondo mi gibed gi yote tawo tijegi e budget mabiro. Ma en kaluwore kod duoko mar nondo mar jaga budget moyango ni dweche 3 motelo ne giko omenda kata giko hik omenda magana 2023-2024. County ma Homa Bay pod ne ibadho $758.7. Nondo makamano lu ni Homa Bay ne ojiwo choko mage mag osuru kendo kungo omenda kokale bedo gi wuodhe matin madhi e pinje maoko. Ei budget mar $11.7 mane County ma Homa Bay chano tiyogo e chopo chenro mage e hik omenda magana 2023-2024. County no ne geto yudo $8.13 kuwuok kuom piny owacho mamalo, $2.38 kaka choko mage mag osuru ka $142.87 ne gin omenda manodong' e aguch County kendo ne dhi chwal mondo ti kode e siro budget masani. Kata obedo ni County ma Homa Bay ne geto $8.7 ma en atamalo 69.5 mar budget mane County chano tiyogo e hik omenda mangima. Kane odong' mana dweche 3 to hik omenda masani rumo. Nonro mar jaga budget oyango ni Homa Bay nosemana yudo $4.86 kuwuok kuom piny owacho mamalo, ka choko mar osuru to ne ochopo $927.3 ma en medruok mar atamalo 67.4 ka opim kod $553.71 mane giyudo e kinde machal kamano e hik omenda magana 2022-2023. E kind $927.3 mane Homa Bay ochoko e dweche 9 mokwongo e hik omenda marumo giko dweni, $669 ma en atamalo 72.2 ne owuok e weche mag thieth. Jaga budget oyango ni kuom dweche 9 mokwongo e hik omenda masani, apisno nopuodho mondo Homa Bay County oti kod $5.3 koting'o $874.68 ma en atamalo 16.6 manoketne weche mag dongruok kod $4.43 ma en atamalo 83.5 manoketne chulo jotich kod tayo chenro mamoko mag County. E kinde timo nonro manen tarik 31 dwe mar 3 higani, jaga budget oyango ni County no ne osetiyo kod $3.4 e chulo jotich ka $1.19 notigo de tayo chenro mamoko mag County. Nondo no yango ni County ma Homa Bay notimo winjruok kod bengi mar Equity mondo konygi e chulo sach apisa mag Tend County chudo mani juoge nyinyo mar atamalo 1 kod osuru machielo ma idendo ni excess duty mar atamalo 20 kendo tarik 31 dwe mar 3 higani jaga budget no yango ni buge omenda mag bengi mar Equity ne nyiso ni gisechiwo ne County $419.94. Bende County ma Homa Bay ne odonjo winjruok machielo kod bengi mar KCB mondo konygi e chulo sach jotich mag Tend County
chudo mane bengi juoge nyinyo mar 0.5 kod osuru machielo mar excess duty mar 20%, ka e kinde mane timo nonro bengi mar KCB noyudore ni ne osegolo $442.16. E weche chulo gope mag tije kod chenro manosechwal ne county midendo ni pending bills mar $961.9 mani Bandho County e hik omenda mar 2023-2024. E dweche chiko mokwongo Homa Bay ne osemana chulo $99.81 ka gope mane pok ochul e kinde ma jaga bajet ne timo nonro ne romo $758.76. Od bura mar kaunti ma Homa Bay bende ne podi bandho $42.9 e kinde mane jaga bajet timo nonro mare. E chudo mag jotich, jaga bajet oyudo ni Homa Bay ne ochulo $2.52 kokalo e lai machiko puodho mar IPPD ka $718.1 ma en 22.2 ne ochulo yor obok matching midendo ni manual payroll. E kind $56.66 manoket kaka bajet mar od bura mar kaunti ma Homa Bay, $25.21 ne odhi e balang' mag jood bura midendo ni sitting allowance, manyiso ni MCS 52 mag od burano ne oyudo balang' mar $51,882 dwe ka dwe. E wuodhe mag pinje maoko, tend kaunti ma Homa Bay nenore ni ne okungo omenda kendo tiyo mana gi $2,548,000 kod $9, ka e wuoth manotero apisa 8 mag kaunti e romo mar rakruok kod lokruok chal kor lwasi midendo ni COP28 manotim Dubai e kind tarik 30 dwe mar 11 2023 nyaka tarik 12 dwe mar 12 2023. Tend kaunti notiyo kod $1,50,000. Limbe machielo mane apisa 2 mag kaunti otime piny Amerika e kind tarik 19 dwe mar 9 2023 nyaka tarik 28 dwe mar 9 2023. Tend kaunti ma Homa Bay notiyo kod $1,498 kod $9. Kaluwore kod nonrono, jaga bajet oyudo ni od bura kod tend kaunti ma Homa Bay ni kod akaunt 7 mag bengi, ka 5 kuomgi nitie bengi matimo ohala midendo ni commercial banks, gino modhi ataro mar chike mag omenda mar 82 kare mokwongo B madwani kaunti otatijene mag omenda kokalo e bengi maduong' mar Kenya, CBK. E wi mano, jaga bajet kokalo nonro mare dwani mondo kaunti ma Homa Bay okas chenro mag chulo gope ma podi bandhogi, neno kaka inyalo gawo omenda madhi osara kod tayo chenro mag kaunti, jiwo choko margi mar osuru, kendo neno ni chudo mag jotich otime lai mar IPPD mondo geng' rot manyalo miyo mibadhi timore e kinde mag chudo. George Bati, Ramogi TV. Osuru Nyakuramogi, jalup gavana mar kaunti ma Migori Joseph Mahiri ochiwo siem ne kembe mag oraka matimo tije ma omigi kod piny owacho mar kaunti ma Migori e yo ma ok ochopo e rang'iny ma owinjore. Jatelo nonyiso we kembego ni biro migi kum kaponi ok giti tich maler. Jojuma ni kod ler mar wach. Siem ma ogol ko jalup gavana ni e kaunti ma Migori Joseph Mahiri biro ikinde moko mogande e kaunti ma Migori osebiro kaywak ni moko jogo eko ma omiyo rak mar piny owacho ok timgi e yo mowinjore. Please giti gi jopiny makanyo to giti tich moro manenore. Tich moko kaka moko manyawa neno ka circulative ino kaka pi moro manogore cha mago gik moko dwaro, because we must count for value of money. Value for money motimre nade momiyi mochuli. Koro wakwane jopiny momi tich kama tich nitie no gibed kanyendo, gibed jolwedo, giting'i gino nyaka time maber. Jalup gavana ni e kaunti ma Migori wacho ni giseyudo ywak kuom moko jopiny ni moko kembe ma omiyo rak mar gedo ok tim tijego e rang'iny mowinjore. That's the cries that we are getting. The money used to develop or to initiate these projects are taxpayers' money. This money is for the public. Therefore, any contractor given an opportunity or chance to do this project, they must do them to the satisfaction of the community. Mahiri wani chendogo mag gedo itimo kod omenda jopiny kendo ok ginyal yie mondo koro pesa jopiny otige yono mokare. And as a government, we won't allow the shoddy contractors who does projects and then they are not done to the satisfaction of the county government and to the community. They risk losing an opportunity of working with the county government of Migori. Kaka yo maneno omenda jopiny otigo yo makare, moko jokanyogo mag ODM e kaunti ma Migori wacho ni koro giikore mar biro wuok oko kendo maneno ni chendogo mag gedo ma ochiw ne jotimo rak kod piny owacho mar kaunti ma Migori otim e yono mowinjore. Sani polling station wan gi dhano 30, e ward wan gi dhano 58. Contraction mora madhi timore nyaka otimre within those levels donge. Koro nwagombo ni jo party magwa
nikech ma sirikal mar ODM gibed wang' sirikal maro mar ODM gima gineno kotimore marach kigiling. Kalore kod ywak ma osegol kod mokum jopiny ka otenore kod mokum jotim orak mok tim gi rang'iny mowinjore, jalup gavana ne kaunti ma Joseph Mairi wacho ne nitiere apisasgi ma oseore konde duto e kaunti ma Migori marango tijego magedo ma omi kembego mag orak ka bende bang' chol lipot maggi ma ibiro yudi ne ok otieno makare idhi kaw nigi okang' mar chik. The team is walking around across the county and they're going to do the list and evaluate all the projects that are under construction or completed. If we found that a certain contractor did a short job, that will have to handle it at the condition that it deserves. Ne wayango ni apisas mawuok e bad migaono mochune ng'iyo kaka itimo tijego mag piny owacho e kaunti ma Migori ma bende ong'ere kaka monitoring and evaluation osebedo ka ng'iyo chendogo mag dongruok mag piny owacho mar kaunti ma Migori e konde ka konde kendo ndiko lipot margi ka bende giko matieko lipodni ibiro chwale ni gavana ma Migori Ochila Yako. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Maromo atamalo 33 mar oganda jo Kenya koni pok gindikore kod okuma mar thieth ahinya to mar piny owacho nikech nengo mar ngima man malo. Ma kaluwore kod lipota ma ogol kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Toweza ma koni atamalo 51 mag jo Kenya tiyo kod okumba mar thieth mar NHIF kata bedni pod gin kod ng'ur mathoth ma gidwani mondo time lokruok. Kaka juitho mondi leronwa moko kuom lokruoge ma gidwaro ni keti en nengo kachiel gi yiene jotuo tiyo gi osiptal moro amora e thieth mapile kata outpatient services. En kinde ma piny Kenya ikore ne dara yanga koa e okumba mar thieth masani NHIF nyaka e manyien mar SHA Social Health Act. Riwruoge ma opogore mag thieth osebedo ka manyo jopiny mondo miyo ne ka bende giikore ne rwako lokruoge ma SHA dhi biro go. Riwruok ma ok mar piny owacho mar Toweza ogolo lipot ma gisebedo ka gitimo e midhiero ma jopiny ne oyudo e okumba mar thieth mar NHIF kendo gi lokruoge ma owinjo bedie ka ji dar dhi e SHA. E lipot Toweza maromo atamalo 53 mar jo Kenya ni kod okumba mar thieth ka e kwan ni NHIF otelo kod oganda maromo atamalo 51. Zaidi ya nusu ya wale ambao waliweza kuhojiwa wanayo hata kama kusema Makueni ambapo county waweza kupatia na scheme na kwingine kwa at least zaidi ya nusu ya wananchi ama nyumba ambazo tuliweza kukusanya taarifa wameweza kujiandikisha kwa health insurance fulani. Bende kwan mar jopiny maonge kod okumba mar thieth atamalo 33 koni nengo mar chudo ema omiyo gi midhiero. Jopiny ma opogore lipodni ogolo moko kuom midhiero ma gikoni owinjo lokie kinde ma ji dar ka dhi okumba manyien mar SHA. Magi oriwo atamalo 49 makoni owinjo yiene gi tiyo kod osiptal ma ohewo achiel e thiedhruok mar outpatient kaka sani en NHIF. Ka atamalo 34 to dwani thieth duto owinjo ket ma inyalo yudi rang'iny mar jatuo ma thiedhore to dok pacho outpatient services. Wengi wanasema kwamba ama they are forced ama ni lazima waweze kuenda kwa hospitali specific na wakiweza kugonjeka mbali ya hiyo facility hawezi kupata huduma za afya. Pia jambo lingine waliweza kusema ni kwamba kuna magonjwa ambayo hayako under NHIF cover ambao wangetaka sana tunapoingia kwa shift iweze kuangaziwa zaidi kama wewe ni ugonjwa wote unaweza kuhudumia. Moko kuom jokanyo mag sekta mar thieth to koni gima duong' madhi kelo lokruok e okumba mar thieth mar SHA en primary health care ma en thieth ma ibiro bed ka itimo e rang'iny ma piny ma ogik ahinya to e geng'o tuoche kapok olandore. Ma gikoni biro mana timore poni omedo omenda ma ichwalo e rang'inyno ma gikoni kamoro nyalo lwari e bugo nikech maling'ling ma wuok ni e budget manyien kamoro omenda mar sekta mar thieth nyalo dok piny. We are saying primary health care is important, but we are not putting money in primary health care. We need to put money in our level 2 and level 3 facilities. Do you remember when I said we had 250 billion, 140 billion was going to SHIF, isn't it? Social Health Insurance Fund, which is operational at level 4, 5, and 6. 50 billion is what was going to primary health care. That should have shocked you, because we are taking where people go every day. Because today, when you become sick, you will go to a primary health care facility. We are giving them the least amount of money.
And not only that, in the current budget policy statement, they have even said we will allocate only 4 billion. E okumba manyien mar thiethni, ma winjo chak tich dwe mar 7 higani, japiny ka japiny winjo ng'adi 2.7% mar yuto mare, ka rowere maonge tich, to seromo higni 25 kadhi nyime, to biro chulo silings 300 dwe ka dwe. Ka bende chudo ma osebed ka itimo NHIF kaka Edu Afya kod Linda Mama ok bibedie. Judith Omondi, Ramogi TV. Kowuok e weche mag thieth nyakwara mogo donjo motene kod weche mag arita. Jaod bura ma Kasipul Ng'ondo Were okichore gi chien ewi weche ma osebedo kaluwore ni en monyayo tulo e alworano. Were tudo rochruok mar arita kwe ma Kasipul gi siasa ma oi uma okoni joma olap dhog ndong ne komeno sani dhi go nyime ka gitiyo gi rawere ma okodi mar rocho kwe e alworano ma Kasipul. Okoni nitie liete mathoth mosetimore Kasipul ma tulo osemuoche ma ikelo gi josiasa moko to bang'e en wuon ema iluoyo ne seyo. Olose kinde ma luoro osebedo Kasipul ewi chal mar arita kwe kendo manyocha okelo nek mar bong sama jahigni 35. Wach ma pod idhi godo nyime gi nonro mar Nyakuramogi ma yando miyo mak dereba matiyo apisi mar NGCDF ma Kasipul kaka achiel kuom achich. Sani yudhe iomo Kisumo, iomo Homa Bay, iomo Mbita, iomo Migori, biro threaten jeliel. Actually Kalando ne gigo ji ma gipuko chiemo ma kata ochogo chiemo kata neno kotim. To trend no continue. Pod wadong' gi higa 3 gi wiye. To kata ka ng'ato dwaro komo, kilunga ji, okilima ji e kanisa, idhi adhiya kamano. Ang'amo ni tiyo gi ji ma Kasipul. Ere tiende golo ji oko. Nyocha gacha utuchi ma drepa ogo gi kijende moko ariyo poni e osiptal. Tadwa kone ji, adwa chako gi polis. Ka ng'ato timo makosa make, kineno seria movunyolo tere kot biro tueye kata biro weye. Obed ng'ama pinga make, bogibide ka bire police station kata ka go sime. Omiyo adwa jo Kasipul bed gi kwe. Wadhi Mombasa, moko kuom jodak e kar chung'od bura Manyali kod Kisauni Mombasa koro dwani piny owacho chog thuolo mag tije ne rawere to chutho mago manotenre e ohanda mogo kaka achiel kod jogo mane tiyo kode. Gikoni ma en bang' yango ne nyaka nyocha ne kaunti ma Mombasa ket kum ne mogo ka rawere mathoth mayande chame kachiel kod mane go ohande sani koro dang' ni e kor gwenge ka gimanyo gima ginyalo timo. Jaoko ne giler ko e kaunti ya Mombasa. Jodak e od bura Manyali Mombasa ne jowuok tung' mosuo gi piny owacho magikoni orem chopo singo mar chiwo thuolo mag tije ne rowere, gino magikoni nyayo wach tiyo gi yedhe mamero ji kaachiel kod mogoka. Gikoni kwan jopuonjre masani weyo sikul nikech chamo mogoka medo mana dhi malo, ka mier mathoth to gikoni tiye kode gi familia duto, chakre jonyuol nyaka nyithindo kaluwore gi siso mokelo. Ruto Gilange kaka sirkal mar UDA to kod mar ODM Asimiyo Giriganda what have you gidhi ni shambino kaka di nyithindo matindo gi joma tindo nyalo yudo tich mondo ji oti tich mondo ji owebedo aidu manyalo nyamo go muguka iwijo nikech kapo no ba onge ng'ato ka ng'ato onge tich to matiende no onge gima ng'ato biro timo idleness biro miye odhi onyam muguka to muguka ni odhi kwalo gwend ng'ato to odhi kwalo vyombo mag ji to odhi uso korako odhi onyamo go muguka. Wan kaka jodongo gweng' walawore gi nyithindo nyathi machakre ja higa 5 osetam wang' jonyuolgi. Tich ne en tich wuotho okinyi odhiambo komanyo scrap mondo oyud siling 100 ong'iew go mugoka. Nyithindo timo tim maricho, nyithindo koro ok nyal nyombo, nyathi ma nyako gi nyathi ma wuoyi pogo gi koro onge. Obiro kaka pon manyien sai. Ng'ata dwa no soyo fuku to ting'e gi kalatas. Kalatas be ikelo man gi rubber stamp maber ne ka giting'o. Dhako chame dichuo chame. To kaluwore gi kum manyocha tend kaunti ma Mombasa oketo mar mogoka ndalo machuok mosekalo, gikone gisechako neno pogruok e kind jogo mayande chame magikoni sani dang' ni kamanyo gima ginyalo timo. Kwayo margi en ni koro jo od bura onego kadh chik mabiro keto mogoka e rang'iny mar yedhe mamero ji mokume pacho ka magin kaachiel kod heroin, cocaine to kod nyasore e kind mamoko. Koro sani nyaka nyochung'na gini wige 2. Nyithindo laro tich kuoma maka nyithindo tito miya tich ke tani migo kama ngi lala cha onge. Kwayo ne Ruto omany ne youth tije
mondo giti matek gimany kaka ginyalo timo mondo giwe wach mogo kani endi nikech kidonjo kumora mora yudo ka youth nyamo mogo ka kumora mora wan wakwayo nane mogo kama poko go marufuku ni ema koro katiba ma bunge marwa odhi opitisha mswada mondo go marufuku nikech ohinyo gandawa. Jodak go Manyali kod Kisauni kone gine magihinyore ahinya ni mar chiro maduong' mar mogoka en Kongowea manie od bura Manyali. Gisiro gavana ma Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir kuom wuok oko mar kumo mogoka ei Mombasa. Kora kwayo jotend oriwre gi Nasir kaka Nasir ochago wuothni mondo gikony Nasir wechung' migoka ni osenyo ji mang'eny. Onge ng'ani ok nyal tiyo chiemo chamo mogoka ni 24 hours to ok odhi tich oyudo pesa nade. Kakoro chiegi in gi dhako to dhako nyamo mogoka kochakre okinyi mang'ich nyaka odhiambo wan dhako no bed ga gi chwore to ka dichuo pono ba nyamo mogoka chakre okinyi mang'ich nyaka otieno be dhako wano bed kode matiende ni generation machielo bro bedo maonge omiyo wawacho ni gini gi duol achiel ni mondo ji duto ka sirkal opono ba wacho ni gini en cash crop. Ruto dhiga oko pile ka pile, president dhiga oko pile ka pile. Otim ne ango advertisement wako kucha bendo tere kucha kaka cash crop yote mantie. Okwadwar gik mayoma maonge tiende go. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwa Ramogi weche mogoka poda chendo e gwenge makadhola na mchumbi. Ogeno ni serikali biro manyo wach. Wang jowi mar Ramogi TV, nyakalondo mar Ramogi FM kod Citizen Digital duto. Manie bori ruok kata buo kambi mar Royal Media Services ne osiro nyasi mar dhialo higni 15 mar tije ngolo ne jangolo marahuma mar rumba John Junior mar BV Band. Nyasi no mano bagi Carnival Grounds e boma Nairobi noyo johera mag rumba alufe gi alufe otieno manyoro. Jachung weche marwa Ken Muga miyo ler ewi kaka nyo odhial nyasi no. Otieno mar ngeso johera alufe gi alufe mag rumba noyuoro Carnival Grounds boma Nairobi e nyasi mar dhialo higni 15 nyaka ne jathum marahuma John Junior ne chak goyo thum. Nyasi ma otisni Nyadhi Festival. En nyasi manosir kod wang jowi mar Ramogi TV, nyakalondo mar Ramogi FM kaachiel kod Citizen Digital maduto ni e bwo kambi mar Royal Media Services kendo ne gitiyo kod thuolono mar jiwo tudruok margi gi jopiny manoyuore nyasi. And we are really thankful to Royal Media for coming together with us kwa partners wetu. Tumeona mazuri sana kutoka kwa RMS. Ile support wametupatia tunashukuru sana. Nyasi no bende noyuore kod jothume mamoko makaluo kaka Emma Jalamo, Costo Juang, Nasanje kod mamoko. Ka jothum mag dhoudi mamoko bende noyuoro machalo kaka Nadia Mukami, Kidum kaachiel kod mamoko. Ma en ranyisi ni nyasi no kelo kanyakla oganda bende mowuok e dhoudi mamoko. Event ni no kwa time ni joluo kende. Event ni ne watimo ni jo Kenya mangima jo piny te. Nitie plans kawecho dhi maber wadhi timo Kisumu edition, kawecho dhi maber wachako watimo Mombasa edition, kawadhi every part of the country. Jolendo mag Ramogi TV kaachiel kod Ramogi FM kaachiel kod jotije mag sectors bura mag kambi Royal Media Services noyudo thuolo mag romo gi joheragi mabende nonyiso mor margi gi nyasi no. Mokwongo en go erokamano maduong' ne telo maduong' mar kambi mar Royal Media Services, jatatije marwa, directors mekwa, kaachiel kod senior managers gi jotich te mag Royal Media Services kuom kao thuolo mar siro chenro makama mar Nyadhi Festival. Erokamano ahinya kendo pod gipak ne Johnny Junior kuom dhialo higni 15 te kimoro wakipuonjwa kod ngolo mopogore opogore. Wabiro ka mar celebrate Johnny Junior higni 15 mage mag bedo jawer. Wamora ahinya kod Johnny Junior gi gimoro amora mosebedo kotimo kendo sani kaka wabiro ka koka wamedo mor mokalo nikech wende ma wayudo ka gin wende mapok wawinjo kendo gimit moloyo kata mosegolo sana. Nyasi ma kama en achiel kuom yorego ma kambi mar Royal Media Services nyiso godo sir ne jothum kod jogo ma moro oganda e pacho ka kendo keto motegno tudruok margi gi joheragi. Ken Muga, Ramogi TV. Kwa majina naitwa Oscar Omondi, mimi ni injinia wa kutengeneza magari.
shabiki nilisikia katika redio na pia kwa mtandao kwa kijamii. Niliposikia shindano ya jackpot niliamua kwanza. Nimekuwa nikipata 9, saa zingine 10, lakini huwa sikufi moyo. Kwa bahati mzuri nikapigiwa simu kwamba mimi ni mshindi wa bonus. Mara ya kwanza sikuamini. Venye nilielezewa, niliambiana mpaka nione message ndio nitaamini. Naweza ambia kila mtu hapo nje, marafiki wangu popote walipo, wacheze shabiki, watakuwa washindi. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811*402# to get blessed. Machini ya kuromogi korwa donje weche mag tuke club mar Kisumu All Starlets okawo kombe mar adhula lig mapiny mar Wakeni National Super League bang' loyo club mar Mombasa Olympic gondi 3-2 e lap mar Dandora Stadium e kaunti ma Nairobi. Lochne All Starlets miyogi hotiko mar tuge lig maduong' season manyien. Jatugo Monica Etot nolona club mar Kisumu All Starlets gol mokwongo. Kata kamano, Mombasa Olympics noyudo gonde 2 mapiyo kokalo kuom jatugo Bush Neil Sharon manoloyo dakika mar 28 gi 39. All Starlets noduogo bang' jotugo wuok e yueyo gi paro mopogore ka jotugo Oraro Rosemary gi Etot loyo gonde 2 manomiyo Kisumu All Starlets loch gi okombe. E tugo machielo, gol mar jatugo Linda Ajwang e dakika mar 29 nokonyo club mar Kisped ng'ado tiko mar donjo e lig maduong' mar Wakeni bang' loyo club mar Kayole Starlets gol 1-0. Kinalia tena anabisha namna gani? Kosa nafasi hapa. Nasema hii NSL it's a very good tire in terms of kupatia wasichana platform. Imewapatia nafasi kubwa sana ya kukuza talanta kwa sababu sasa hata ukiangalia NSL na Premier the difference is very slim. Kwa hivyo imewapatia very good platform na ningependa ikue zone 1 kushinda kuwa zone 2 so that ikue more competitive. Daka prochiko chunge kinde team mar Junior Starlets jotugo manyiri mahigge ni piny mar 17 gi historia mar bedo team mokwongo tugo e tuke mag pinje duto bang' rodho team mar Burundi gonde 3-0 e tielo mokwongo mano bagi alap ma Abebe Stadium piny mar Ethiopia. Jotugo Lona Faith, Marion Serenge kachiel kod Susanna Koth olone Kenya gonde 3 ka team no mitayo kod kocha Mildred Cheche nokwanyo points 3 duto. Kenya biro bago tielo mar 2 chieng' Jumapil mabiro lalap ma Ulinzi Complex ka gin gi paro ni ponono ni ok bilogi Ethiopia gibiro ng'ado tiko mar yore tuke mag pinje duto mabiro bagi kochakre dakika 16 dwe mar 10 e piny mar Dominican Republic. Playing at home, I would urge every fan in Nairobi, please come, even outside Nairobi, please come support the Starlets because we are just 90 minutes away from making history.
Kawasore ni club mar Kajiado FC no bedo gi kedo mar dok e lig ma piny mar National Super League banglo club mar SS Asad FC gola chiel kumnono e alap ma Ildamat Stadium e kaunti ma Kajiado. Gol no makende mar Kajiado FC no logi jatugo Swalen Ali manolo gol no ko dier pap e daka mar pauchiel gauchiel kendo keto Kajiado nyime. Club mar SS Asad no temo manyalore mar yudo gol mar yueyo pi wang' kata kamano Kajiado no kawo points duto adek. Kajiado nigi points adek kod achiel kendo mako thuolo mar 17. E tuke mamoko mabende bagi lig mar NSL, club mar Mombasa Elite noloyo club mar Rainbow Gonde 2-1 ka Luanda Villa nowuok amodhi 0-0 gi Mulembe United. Tumebakisha game 3, still tuko na team 3 zinafight hapo relegation, Mombasa Elite, Mulembe na Kajiado. Tunafightia wote hiyo spot moja. Nani atabaki? Win ya leo nadhani imetufikisha one step ahead. So tuna hope with the next game. Tuko na game next na Viga Bullets away. Then tuko na game next tutacheza na Luanda Villa hapa home. Tutakuwa tunajua fate yetu. But tuna hope tukishinda the next 2 games tutakuwa safe na tutabaki kwa ligi. Mpinzani alikuwa relegation na yeye pia anatafuta kuenuka pale chini aje juu. Japokuwa ametupiga lakini bado sisi tuko pale pale. Hizo mechi 3 zilizobaki ni kuweka mikakati tu, mazoezi kwa kadi zaidi kwa wachezaji, kujituma, tuone pale Mungu atajalia. Team mar Cabras Sugar FC nolo team mar KCB FC points padeko Dario Comprario kendo leo kombe mar Enterprise Cup ya lap ma RFU e grounds kaloch mar Cabras en maradek kalure. Yusukari ma Cabras no chako tugo maber kendo yudo try mokwongo kokalo kuom jatugo Humphrey Asiligwa kapok Ntabeni Dukisa medo points kokalo kuom conversion gi Opicha Choma. Kawadoko ni jobengi ma KCB no do points auchiel kokalo kuom jatugo Elvis na Musasi. Cabras no dhi nyime gi manyo points tok jatugo wuok e yueyo ka jatugo Dukisa no medo Cabras try machielo. KCB no yudo try machielo kokalo kuom jatugo Shaban Ahmed kapok Cabras medo points kokalo kuom jatugo James Olela mane omiyogi loch mar points 22 kuom 20. Year 2024 Enterprise Cup champions Cabras Sugar FC. I think one of the most important parts, we played in the right areas and we made bad mistakes in the right areas and we defended like Trojans. You know, our boys threw everything at it on the defense line. We studied them very hard, knowingly what they will do, and actually they played. We've had a good season. We've been finalists. We won floodlights, and I feel the boys are really working hard. We just need to change a few things here and there. And for the game today, we just needed to make use of our key moments. We didn't have a proper use of our key moments. Team mar KCB orodho team mar Kenya Prison sets 3-0 kendo kao kombe mar lig maduong' mar tuke mag volleyball pacho ka tuke manobagi e alap ma Kasarani Indo Arena. Set mokwongo no bedo maliet ahinya ka KCB ne nigi paro mar kano kombe no mane giloyo higa mokalo kendo kao set no points 25 kuom 22. Sets mar ariyo ne onge gi pogruok bang' jobengi loyo Kenya Prisons points 25 kuom 17 kapok gitieko set mar adek gi loch mar points 25 kuom 21. E kidieny mar lig mar yowuoyi joloch higa mokalo Kenya Prisons nolo team mar General Service Unit set 3-1 kendo kao kombe makamano. E alap onogo ma Kasarani timbe mag Kenya Pipeline gi Kenya Ports Authority nolo timbe mag DCI gi KDF sets 3-0 gi 3-2 kaluwore kamano kendo kao medela mar silver gi kidieny mar Wakeini gi yawuoyi. Ilikuwa ngumu kweli, kwanza mwanzo tulikutana na DCI kwa quarter finals, tulienda set 5 na DCI tukawashinda, tukakutana na kwa semis quarter finals tukutana na Army tukaenda 3-1, tukakuja quarters na semis na DCI tukaenda set 5, alafu tukakuja kwa Prisons wakatupiga ya kwanza, tukawapiga ya pili na tukawapiga ya tatu. Haikuwa rahisi kwetu, imekuwa ngumu. Jambo la kwanza ningependa kwanza kuwashukuru wachezaji wangu. Mahali tumetoka ndio mbali.
kupata nafasi ya pili ni hongera kwao na kwa my technical bench. Tulianza game vizuri but baadaye tukashindwa kufanya reception, service zetu zikakuwa very weak, then blocking yetu pia ikaenda chini, na ndio maana tukapoteza game ya leo, na niko na imani kwamba tuko na next time always. Kanyo mwateke chendo maro yimore nyakoro mgajuang Tabil Juma kanyo wacho ni NTA Kindube wacho ni weche mag jotelo gi tinde ging'iyo godo kaka jopiny kawuono ipako moro to kiny bende ipako moro, wacho George bet ni kawo mos. Ero bende ote mar jakom Gideon Midega nyakwar Dorka mano wuod Oyoma Ogango wacho ni entie Kisumu owuoro weche matimore kasi polo kwa mondo gando beda gi kwe. Mwalimu Jael gi mwalimu Bernard kantiere Migori County giwacho ni gimora ahinya gi weche gi manyien mag oyimore. Beno ote kanyo moor kod Nicholas Maingu. Nicholas wacho ni en bende entie kodwa kendo mora ahinya gi chenro, kaito aneno bende kanyo ka ote or gi Florence Katel kantie Semedala. Wacho kanyo openyo ni to beniti obila moko opogore gi manyicha en wacho mantiere kot iparo bila mana okodo uwe mang'eny weche manie dochi koko yieno mondo wawuoye ya nitie gima Florence wacho kata kamano wawe bura no Rumondi. Ogango Hezbon wacho ni owuok di Ruby Sondu omora ahinya gi weche gi manyien kin kanyo gi mama gi Nyarogonji kod Lucy Ogweno, kaito neno bende ouko Jamasala kantie Nyamasari ya Kisumu. Steven Shatta wacho ni Nakuru weche gi chopeo makare gin gi semeche moro kanyo gi Romo gi TV. Mary Alogo wacho ni NTA Imbo Usenge, kaito Niala Mandela bende wacho na seche ke Evans Dada neni kachi wacho ni in bende insechopo kendi mora ahinya kata kamano weche mag siasa ema chapo piny Kenya kata William Gande wacho no odandani landscaper wood kam gundura pogi gin kanyo gi Jouriri ging'yo mana tich metimo negi kanyo gi jotelo magi, kaito wacho ni habari moro gi yo makare. Ero kamano ahinya kuom Solomon wacho ni antiere Kibuye ka amor gi weche matimore ne DP Gachagua ka jatend piny machon Uhuru Kenyatta nowacho ne gimowinjo bed notimo to notamore, koro kiko ywage mano kaluwore koda kum Solomon. Okay, auki dibo kantiero yani Masai lakini onge tiende tero jolweny kata jo obila ma Kenya Haiti dhi kelo masira ne oganda to ok ber. Ilari wuode Nyako Yugi neno Ramogi TV kantiere Nyamaroka Nyakacha mora ahinya ka habari choponwa Nyamaroka malera ahinya. Ramogi TV tosha kila siku. Elvis Odhiambo ka Garissa gin kod Thomas Obuya wuodo Riro Nyaguok wach newsletter ahinya. Ero kamano ahinya kachiel kod jok maneno Ramogi TV dutete Odhiambo machal kamaendi. Pastor kata Reverend Jojo Yomba Pat Gweng wacho ni bati olera ahinya gwenge mag Shirotsa kod Buku Tenga Kakamega County weche manyien moleyo makare. Jadolo Christopher Malela mar Kibuye wacho ni winjo kendo neno makare kod jatich Nyasaye luongo ni Bishop Eric Ochina kod Reverend Charles Fuko wacho ni wakete mani Ramogi TV weche manyien na almost tinga wuod Nyorato bende nitiere kanyo makare. Kasto wacho ni wuod Mile Majembe wuod Tsunami Mosna nyar Luo Lydia Okeyo pot gi paka gi kaka ukelo weche manyien omora ahinya kod weche manyien mano ne iluongo ni Eriko Dudubaya wuod Nyaseme kantiero Ruba Migori. Nelly Obunga wacho ni Imbo Majengo weche girela ahinya, kato Benta Charles wacho ni Nyadhi Festival mabiro koro kao ter Kisumu ogoro kwayo ne tim mar Nyadhi ang'wana nagi Ken Munga. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni entiere kodwa ka entie Nam Chumbi, wacho ni kwani ohand mogoka mara were nyalo timo yawa. Ramogi TV chopo negi yo makare. Eno bende ote mar John William. John wacho ni oyie gi paro mar Gachagua entie dala mar Lega Gulu gi familia mar jaduong' Ogol DC, kaito wacho kanyo ni nikech seche ma paro no idhi podhi to wacho ni onagi duto modak gwenge ma Kiambu gi Nairobi iduogo pacho mondo mi okaw kwan gi mar pacho eka ji odog kapango. En John Te wuod Nyabos mar Lega Gulu koro wacho ni paro mar Gachagua dhi konya oganda mantie Kaluo bende mano mar one vote 1 shilling. Agri Ajuang Komoro aneni kacha in bende wacho ni Kibira weche gichopo ni yo makare in jagemi ala Marinyo Chieng Baika Makwar kantie Migori. Eno bende ote kanyo mar Simon Ngwe. Simon wacho ni gimeni gi Leticia Ngwe kod Jaode Simpros
gin gi baba Ukelo bende e county ma Kisumu. Profesa Asoyo Matiang'i haneni kachero kama kuna TV. Lydia Kanti ja Homa Bay ilongo di Jena Chieng wacho na mora nya gabari marwa kaso ntiere japuonj milongo ne kenen japuonj ilongo ne Mr T42 entiere kodwa entiero Yugis erokamano amor kodwa ahinya Ashley kawuok Bondo Collins neno makara ahinya odhiambo janamba kapiyo seme but gi Lydia dhano lokore diel rado boke adua piny tek wach mar mogo kane koro wachno mako dhoga dong ne chame kata chon lokruok mar piny to kapar ka mogere kata kamano mano pa Chitata Otieno wacho ni Asembo weche gileri ahinya. Peter Oyier wacho ni entiere Umalo e village. Ramogi TV ler wach Gachagua ema wacho no wuora ahinya. Jalup ker moko for 2 hours mano e jam koso mano e nang'o. Bernardo Pole Nyong'ong'a School Nyakach Dala wacho ni pamoja kaito huko Jamasala kanti Nyamasari as usual eno bina ote mar Oniala kendo kacha kaito Rafiki Nyakwaro Pondo to wacho ni ngi wakili Mudio Joseph Wandei Charles Ochieng Obera Fredrick Otieno Quinta Minomondi kata Kinyi giduto gintie kod kata kamano wacho ni gintie kod liel gi yuago nyasega mar yuaya wagumos kuom mana mojuko Nyasaye mondo miyo munyu hoch. Mane gi chakruok Lydia bedo gi giko dakika en 4 bang' saa 4 mar otieno bende watemo chwalo gindi ka moko timo kawuono to bende kiny odiochieng' machielo wabiro temo dhiro gi kinde duto te ibedo kodwa nikech wan bende waeri kamoro amora ma intie bed thuolo mar dikonwa seche duto mwakelo ni weche manyien kimiwa pachi kotene kod weche manyien ma wakelo jaloko marwa bedo Elizabeth Otieno kuom thuolo duto te loyo mosiro weche manyien kowuok kuom jachung weche marwa Ken Muga ka en gi director mar iluongo ni Bobo Afula kachiel kod jago picha mar Ben wan kod Kev kachiel kod Wuda Sona wan kod Jalony Hezbon kachiel kod Liz Ndwati giduto te gisiro e kiru mar ariyo mar chwalo weche gi achiel kachiel mondo chopni kowuok kuom Nyakwaro Mogi oganda luka moro moro maunti bende intiere Kenya kata pinje maoko Nairobi Mombasa bombe duto ma intiere ka intie Kisumu Siaya Migori kachiel kod Homa Bay oganda mawuok Wahambla duto te gwenge mag Nyalkinyegi bende Homa Bay County kocha jok mawuok nyaka gwenge mag Rodi Kopany oganda wa mawuok gwenge mag Migori Wiga Ward Wasimbete gwenge mag Ragana Oruba kachiel kod gwenge mag Wasweta tu Nyasaye mondo bed na kodu kinde dute kana joka baba Misa Maria oyawre uru oriti nyingen George Bati Jebonda nyironge onendo maber nyinga Lydia Otieno makare